Janeno mar Lolwe TV, bende ing'eyo ni choke mag jamni, obed choke jamni mag diek kata dhok kata rombe kanyakla kod choke mamoko mag jamni, inyalo ti godo makare e chako ohala mari mabende nyalo loko koda ka ngimani. Rowere mag Victoria's Bonecraft kadak ma Kibra Bore Nairobi ne ochako chenro mar kwanyo choke mag jamni Kibra kono ero, choke mabende iwita wita aluora e kinde mabende ne gitimo ler mar aluora ma Kibra kono ero. Rowere go eko gi sani eri ler nitiyo kod choke mag jamni gi eki mabende ne gikwanyo e loso mwandu mopogore opogore mago eko mag ber kata mag dusruok moriwo kanyakla necklace miketo e ng'ut, earrings kata stadi mabende irwake ite kod mamoko mathuth. Jafwambo marwa Elizabeth Otieno nolimo rowere gi eki mag Victoria's Bonecraft kadak ma Kibra kendo kama inde kaka giyudo yuto gi ka gitiyo kod choke jamni ma iwita wita e timo ohala magi. Ing'eni ndalo machon cha choke gi ne ging'eny kuonde mipuko gie. Iyudo ka ng'ato chamo ring'o owito, moko modong' e bucha owiti, koro seche moko nyithindo kalo chuogi gitimrode. Koro nwabiro gi paro kaka ne wan ji group mar ji 16 to nwabiro gi paro ni gigi wanyalo loso go gimoro. Koro emomiyo nwachako kwanyogi kuonde mowitgie, wadhi nyaka e bucha modong' to wakao emano wachako loso go gik mabecho becho muneno kagi. Kinde duto oganda ong'eyo ni tiji chong diek kata chong rombo kata chong dhok en gino endo mana miloso godo sup mar orenge to wachne orumaruma kamano. Ema bang'e to gikawo choke go eko to giwito e aluora ma ging'eyo ni gichido aluora. Kadak ma Kibra en kanyo endo ma oganda ong'eyo kaka kanyo endo ma aluora ne ok osebedo maler ahinya. Victoria's Bonecraft en riwruok moting'o ji 16 kane gichako chenro mar choko choke ka giloso godo earrings, necklaces koda mamoko. Migosi Victor Okinyi mabende lerne Lolwe TV gino ero manomiyo ne gichako chenro makamano. Na chako ka akelo ler mar community mondo bed maler nikech chogo ka nosekaw to ji ne chamo chogo to wito e area marwa ka. To nwaneno ka chogo bende nyalo hinyo jomoko kata nyithindo manie kor gweng'. Ginyalo chuoyo kata ginyalo hinyo nyithindo. Kono amoni koro wachak chokogi mondo wakel ler mokwongo mae e gweng' ka warito godo area marwa mwadaki kaka Kibera ka. Mikael Lilian Atieno mabende nitiere riwruok makamano. Lerne Lolwe TV gino endo mano ywaye machiegni mar riwre kod ojende mag Victoria's Bonecraft. Yani tijni nachako toka ne jao Joseph. Koro naneno ka kwecho sate nikech seche ndalo mane jao dan ticha notiyo tich mopogore. Koro ka ne jao Joseph to awacho ni wamany tich manyalo timre nade manyalo pidho go nyithindo. Ing'eni mon mang'eny yudo ka chuogi osetho to gineno tich mar tiye ba e maber. Koro anto naneno an be wabigi ma to sani neno ka mon tiye mang'eny. An tijni nyachako tiye 2006 nyaka sani. Kae ma fee mar nyithinda anyaka an gi mantie nyaka secondary an gi jo primary podi kae ma rent nyaka ruokruok mara aka. To nikech seche mane wachake ji kaka an sana ng'ama miyo ji nene mopogore ni atiyo tije moko nego bedni ng'ama miyo tiyo nikech ni ayudra dhaka chiele kind joma chuo tan yani ng'ato ka biro nikech seche mawane machine okachal kaka chal sanini ini timo buru tirachar kamoro amora kata ka ng'ato adala kucho biro moyudi to nyalo ringi ni ini gimoro no seche yani unya irwenye. Koro an mago duto teno kadew. Koro nyaka chop sani ndalo machon chani waloso mana magi choke gi kende. Koro kineno ka sani wabiro nyaka mause biro nyaka waloso mag brass gi. Koro aneno ka maisha na dhi mbele kendo alo mon mang'eny. Migosi Victor mabende ne osomo tijno ero mar riembo nyamburko ne ok orito mondo ondike tich kane ochako achaka chenro mar loso earrings kod necklaces. Somo maber, tinyalo koso tich. To ngima mari nyaka dhi mbele.
to kilinga linga ni chamono nyaka chini ndike sirikal to dak nyalo bedo matek. Koro chuni ni nyaka ing'ama osenyuol e Kenya kata piny nyaka ibed gi pachi, nyaka ibed gi rieko minyalo yudo kaka ikonyorigo. Katieko somo to adhi apuonjra driving mokwongo. Koro kaneno kapok ayudo gari manyalo riembo ne ng'ato to gimoro biro e pacha ni nyaka koro amany kaka adwa chiemo. Emomiyo nachako gi choko chogoni. Okay, nyakwara Mogi, gini endi inyalo ti kode, wacho ni ati choke motwo, ka endi inyalo bedo gino ero maber. Gini endi inyalo ti godo kiloso earrings, inyalo loso kode bangli, inyalo loso kode necklace, kaka bwana Victor leronwa ka endi. Koro Victor, adwani mondo inyiswa ne gini endi ne ere kaka gini endi onyalo barore, ibare nang'o, to ere kaka upime ma ung'eni ati mogol gima chal kamae. Okay, chogo mar dhiang' ni ka wasekele ka to wang'ado bathe koni, wachako wang'ado bathe koni. Ma en chok dhiang' maka mar tielo. Ka wasekele ka to wang'ado side makoni, wang'ado bathe koni to wabare, wan gi blade miluongo ni circular blade, to watwe masin ka to wabaro. Kwasebare to wan gi sizes mag necklaces, earrings, bangles, kendo wan gi type machielo be mar wakawo chok dhiang' ni te to waketo mabedo iluongo ni handle mar spoon mar kijiko. Koro watiyo gi chogo ni bende te e handle mar kijiko no, lakini kogiko ka necklace, bangle, earrings to chuno nyaka wabare nikech ok gidongo. Nyaka wapoge pieces, then wachwake. Kwasechwake wan gi masin kama wagoyego maber kaluwore gi gima wadwa loso. Mano to wan gi washepe masin mobed size mwadwaro, then wachako wamanyo ne material machielo miruwego mabiro miyo obed earring, obiro bed necklace, kata obed bangle. Nyakwara Mogi Ajwang', iwinjo kaka Victor olero, wacho ni ati choke geki okwanyo choke nyaka mag gwen nikech ma diel. Oh Diel gi rombo. Okay, magi chok gwen, chok diek gi chok rombe. Koro choke gieki thothne iwito gi ga e dustbin, iwito gi ga e kar wito chogo, lakini jo Victor gini gin gi okwanye, kosekwanye to loke necklace. Victor, nyisa neni ati maendi olos gi chok rombo koso chok dhiang'? Ma olos gi chok dhiang'. Victoria's Bone Craft nitiere kod chenro ma opogore. Ma waloso gi brush. Brush ni en mabati moro. Kaluwore gi kaka osebedo ka paro biro mopogore okinyi kod dhiambo. Ma wachako manya idea mamoko mondo mi wamed tero girwa ni mbele. Brush en ma en gima wang'iewo, kwaseng'iewe wakele ka, wan gi makas mwang'adego kaluwore gima wadwa loso. Wang'ade e size moramora, nitie size mar ring, finger ring, nitiere size mar bangle kaka ma, nitiere size mar earring kaka ma. Koro wang'ado gi size mopogore kaluwore gima wadwa timo kamano. Okay, Victor, jaluo wacho ni ati jaluo janyadhi ma ok onyal wuok ni ati odhi malo kata chane ka ipuke yugi, odhi kwanyo chogo, kata odhi kama ilose bao, odhi kwanyo bepe matindo gi. Courage no edo ma in godo mar dhi tichoko gine gi tung dhiang', ikawo chogo mar diel dhiang', kasto gi bepe matiso gi kigolo kuom fundi bao, nigolo kanye? Kaluwore gi ngima ma samoro ng'ato donge nyalo golie e weche mag dwaro ni bed maler,
e kichiem. Inyalo kuongo bedo molil, bang' bedo molil tiduogi bedo maler. Kitiyo gi gik molil tiloso maler makel gik mabeyo. Koro miyo an kaka an ne ok ang'iyo ni to achal nade. An nang'eyo to bende anyalo yudo gima kiny ne konya, gima kiny ne mi agol pesa mater nyithindo e sikul, gima kiny ne mi ayud chiemo ma nyithindo chamo, gima kiny ne mi mamwa chiem kowuok kuoma kata jonyuol na chiem kowuok kuoma. Ne ok ang'iyo ler mara mokwongo, na akwongo ang'iyo gima nyalo kelo ler no bang'e kamano. Wapayo e design mar tray manyalo ting'o chiemo kata okombe kitere mbele welo, kata wanyalo ting'e juice moro kwa tere mbele wendo mobiro limowa, olose kaka tray lakini en bau. Koro uchafu nyalo kelo ler, nikech kwase choko uchafu nitie pieces ma samoro joma loso kombe ong'ado to wito, wadhi wachokogi to wapayogi. Kwasepayogi mwaloso maler design mar bakul, mar okombe, mar sahan, mar kijiko, to wakelo ka kwasetimo mano te to wayudo kaka chiembwa ya e gimolil. Okay, erokamano Nyakora Mogi, iwinja gi iti moko pimni, yani opimni michaki neno kendi, ineno chung dhiang', ichaki neno ma indingi ni losogo mano renge, kose losogo renge tiweche wet. Lolwe TV olimo kadak makibra kama wantiere Olympic Estate. Kawalimo Victoria's Bonecraft kama jogi iki temo rito aluora kagitiyo kod choke motuo kagiloso kodo necklaces kod earrings. Ne Lolwe TV, Elizabeth Ochieng'.